Machiegni nyakoromogi saa 10 mar odhiambo nyinga Ochieng' Emmanuel jagoromogere migawo masomo Julius Bitok kaachiel gi jatatije maduong' matayo penj ma pacho ka David Njegere okoni piny owacho oketo ikruok makare kendo jopuonjre dhi timo penjgi mag grade 6 kod 9 yo mowinjore. Bitok noloso kinyi ma kawuono kinde mane oyawo ayanga containers mag penj kendo ni otese mag penj ochiwo lek jopuonje ma ochung' ne tayo penj. Gani jopuonje 3.4 kamoro 1.1 mag jo grade mar 9 timo penjgi. Bitok otiyo kod thuoloni mar bende yango ni skunde mag senior school oseikore mar rwako jopuonjre mag grade 9 grade mar 10 maonge ikruok moro amora. Penjni imanyo maksi 60 kendo ibiro riw kod 40 mane omanye grade mar 4, 5 kod 8 mag jopuonjregi. It's an exam season, and for Kajasea, it is the first time that we are having this exam, and our 1.1 million learners are going to start sitting for their exams this morning. And I want to tell the country that it's all systems go. All the stakeholders, all the invigilators, center managers, everybody has been mobilized to ensure that we administer exams properly. Competency-based education, we don't have one summative exam. We have a formative assessment which is administered in grade 4, grade 5, grade 7, and grade 8. So as these learners are sitting for their summative assessment this morning, they already have their 40%. What they are looking for is only 60%. Ka wadhi nyime weche motenore kod somo en piny maduong' ma jo grade 6 grade 9 KPSEA gi KJSEA nochakore yo makare kaunti Homa Bay. Kama jatatije maduong' mar KICD Ngire Charles Ongondo ne okoni piny owacho oseketo chenro makare ni penj go tayo yo mowinjore. Kaunti Homa Bay ni kod kwan jopuonjre 39,436 matimo penj mar Kenya Primary School Education Assessment KPSEA mano penj mar jo grade 6 kod mar 36,496 matimo penj mar grade 9 kara Kenya Junior Secondary Education Assessment KJSEA e centers mopogore manie kaunti no. Ngire Charles Ongondo ma otelone chenro mar chako keyo otese mag penj e lok tich ma komishona ma kaunti moko ni piny owacho kale migawo mar somo oseketo chenro makare mano ni penj go dhi nyime e tung Kenya. Komishona mar Homa Bay Ronald Miwani gi director mochung' ne somo bende nawacho kama. Historic year, because it's the first year that the learners will be doing KJSE, that is Kenya Junior Secondary Education Assessment. And these are learners whom, as we know, are the pioneers of the competency-based education. These learners have already had formative assessment, and the Kenya National Examinations Council has their records. Now, these learners are doing their summative assessment so that then the Kenya National Examinations Council, where I sit on the board, is able to get a balance between what the children were able to do practically, what the children were able to do in school, and what they are able to do when they are put under a normal examination arrangement. I believe that before Christmas, the Kenya National Examinations Council should be able to let us know the results. Security is well planned, well organized, but as we are aware, this time round, we are only escorting the exams up to the examination centers. Once they reach the school, the center managers take it up. In the Mfangano Island, the main island, we have one container, and as we speak, exams have already been distributed to the different centers, so we don't expect any hitch. And we thank God also the weather has favored us on this first day. In total, we have around 1,074 centers for KPSEA. Of this, we have 39,436 candidates sitting KPSEA exams. We also have KJSEA, that is grade 9, where we have a total of 868 centers. And out of this, we have 36,496 candidates. And we also have KPLEA,
That is the pre-vocational assessments for the special needs. We have one center with 3 candidates. So all these candidates are set, and we believe everything is going to go well. Maromo jopuonjre 8,100 mag KPSEA kod 7,254 mag KJSEA ochako penj magi madongo dichiemo kawuono e kaunti ma Siaya, piny mabiro dhi nyime kuom thuolo mar juma achiel kane olose kinde mane ochiwo otese mag penj ne jopuonj madongo mag skunde primar kod sekondar ma Dunde e kaunti no. Jalup County Commissioner Robert Ngetich nogolo siem mager ne jopuonj kod apisas mag penj biro yudo ka rocho chenro mag penj e kaunti no kojiwogi mondo girit chike maduol ma NEC osegolo. Ikino jatelo bende onyiso geno mare ni apisas mag arita dhi medo rido arita e kinde ma penjgo biro bedo ka dhi nyime e pacho ka. Managers have picked the exams from the container and they will deliver to the centers and bring it back. We are only availing transport for them. So that is the only departure from last year. But nonetheless, security is still round the clock because we are now doing patrols across the entire sub-county to ensure that these exams go on. So we will not see police officers in KPSEA and KJSEA centers. The students, we wish them all the best, and also they should give their best. They should not rely on any other materials that are not being sanctioned. So we'll tell them to just concentrate on what they have been learning. They revise well and they'll perform well in the exams. For the other officials manning the exams, let's observe the rules. The rules still remain the same. Let's stick to the rules. Migao mar somo kaachiel kod kambi mar Intel bago tiegruok ma jopuonj mag science kwano kod lony manyasani e kar tiegruok ma Semastea. Tiegruok ni en motone rwako jopuonjre 1.2 mag grade 9 e grade mar 10 ga manyien kaluwore kod piny owacho. Tamalo 60 mag jopuonjre geno ni dhi timo lai mag kwano, science kod lony manyasani kendo koro nyaka ik jopuonj ahinya to kotenore kod tiegruok mag AI kata lony manyasani. Tiegruok ni geno ni dhi konyo iko jopuonj kendo keto chenro mag somo mag jopuonjre mag grade 10 mayot chakre higa manyien. We are expecting all our schools around the country, 9,550 of them, to have STEM, science, technology, engineering, and mathematics, the first pathway. So as we plan our 1.2 million learners to transition, we are saying one of the critical areas every school will have is STEM. Ministry of Education to kod Semastea mondo mi wakony jopuonj otiegre e weche mag technology manyasani nikech iyudo ka nyithindo makoro sani nitiere CBE makalo ngas mar klas 6 kadhi mbele kendo moko kalo ngas mar klas 9 kadhi mbele ma klas manokwongo thothgi ong'eyo weche mag teknolojia. Tiyudo ka jopuonj seche moko dong' chien e weche mag teknolojia. Jatend piny Kenya William Ruto chako limbe ne mar ndalo adek e kaunti ma Nakuru, limbe mogeto yago chenro mopogore opogore mag dongruok. Jatend piny chako gi yawo wang' apaya ma Kinamba kochiko Mengich, Murunduko kod Kuresoi North kaachiel kod chenro mag rito bungu ma Mau. Bende notelo chenro mar pidho yiende 5,000 e bungu no ma Mau. The community is also planting as they come down. Thriving, aligned with Kenya's bottom vision to restore the Mau. Your Excellency, la kwanza ni kushukuru na chakula. This integrated conservation and livelihood program yenye umetuletea na asanti Mheshimiwa Rais kwa kushikilia, that has been launched today, breathes a new life into this shared vision, and it ensures that conservation is not exclusion but inclusion, not punishment but opportunity. Kukuma tendun bura mar ODM oketo winjruok macholo nyime agenda mag duond bura no bang' tho gai mar Raila Amolo Odinga. Bang' romo margi kawuono jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna
osemo winjruok magiketo moriwo puodho Dr. Buro gi kaka Ugai Makojolo ikruok ne bago nyasi mar ringo higni 20 maduon burano. Nyasi makamago biro timore Mombasa chakre tarik 14 nyaka 16 dwe manyien. Motelo ne nyasi no, ODM bende obago rapar ne Mosend Raila Amolo Odinga counties mopogore opogore moriwo Homa Bay kod Migori. Ewi wach tiyo gi piny owacho ma William Ruto, ODM oyango ni pod ngirore e winjruok mar sirkal manywanda nyaka chop yiero mar higa mar 2027. Given the love Right Honorable Raila had for ODM, we believe he has joined the nearest branch of ODM in heaven. We shall honor him here on earth by strengthening existing branches and opening new ones to allow as many of his supporters as possible stay closely with him via the party. That as part of the strengthening and spreading the reach of the party, the ODM at 20 celebrations will proceed on the 14th, 15th and 16th of November in Mombasa County, accompanied by activities aimed at cementing the unity and solidarity within the party. All committees that had been tasked with preparations for the events are asked to immediately resume those preparations, and the chairperson of the planning committee, the Honorable Junet, is here. Once again, ODM extends its condolences to the family of the Honorable Raila Odinga, his friends in Kenya and around the world, and to the people of Kenya. Ruodhi e kaunti Migori osemo jogo ma pod losore bungu kod jogo maluokore aoche kinde ma ginywako lwedo kod migawo mar thieth e kaunti no e kedo kod tuo mar kachocho kod mag njofni ma pod ni malo e kaunti ma Migori. Jofwambo marwa Juma Negiler. Kaunti ma Migori en achiel kuom kaunti e piny Kenya ma pod tuoche mane ojwang' kae paro ne giserumo ma ong'ere kaka neglected tropical diseases ma oting'o tuono mar kachocho pod sando oganda mathoth. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori ka otenore kod ruodhi kod oganda moko dhi nyime kod kedo kod landruok mar tuochegi, to ahinya tuono mar kachocho ma sani pod nitie 18.9 e kaunti ma Migori. Every county was found to have the highest preference for schistosomiasis, all bilharzia in that case, at 18.9%. In terms of soil-transmitted ailments, Awendo and Rongo have the highest preference, which is above 10%. Sub-county ma Nyatike kod Suna West pod otelo kod 37% kod 35%. Sub-county ma Suna East bende nitiere kod 19% ma tuono mar kachocho e kaunti ma Migori. Kwan mosetudi kod gik mathoth ma oting'o tiyo kod pige ma ochido. Ka jowa odhi aora kata dhi omo pi to gidonjo e pi mondo gituom pi. Kidhi area ma kaka Kwa nitie thidhna mang'eny ma pi chokore, no ka nyithindo tugo e pigego. Kendo mano biro no ka survey wane ogolo ni Kwa kuno nigi percentage mamalo, almost 27%. Apisa ma ochung'ne kedo kod tuochego mane osejwang' kae paro ne giserumo mon kaka neglected tropical diseases e kaunti ma Migori. Nicholas Makworo wacho ni gisechiwo yedhe mar geng'o tuoni mar kachocho kod tuoche mamoko e kinde mokalo, kendo gidhi chiwo moko e dwe mar 11. This time in November from 6th to 9th, we'll be carrying out mass drug administration for schistosomiasis and soil-transmitted ailments. The hotspot ward, we are targeting everybody. That is Wiga ward, got Kachola, Kacheng and Muuru. And for the rest of the wards, we'll be targeting those ones who are 5 years to 14 years of age. Makworo kata kamano wacho ni oganda nyaka koro lok timbegi ma oting'o weyo losore e bunge, luokruok e aoche kod kata tiyo kod pigego ma olil mamiyo tuochegi koro pod landore. Intervention is to educate the community to avoid defecating in the open waters and also to avoid visiting the water invested. E okang' mar duoko piny tuo mar kachocho e kaunti ma Migori, ruodhi bende koro nywande mondo koro kony eneno ni oganda koro bedo kod chope kendo gitiyo kodgi e yono makare, kaachiel kod neno ni oganda bende okolokore e aoche. Wadhi revisit mondo wang'e ni each and community, every member of the community nigi cho. One mane ji luokore aoche. But sani eri wa encourage dala ka dala mondo ji oluokre dala e baf. Dala ka dala nitiere onego bed gi baf, onego bed gi rak, onego bed gi kibuyu meji loge cha. Samora mora ma ng'ato dwa dhi oko matin kata maduong' wadonje cho. Mar ariyo onego bed ni walogo sate. Kechono ka environment was bedo contaminated. Wach mar go abal ei pi onego bed ni kendo koro wakwero nyithindo mondo kik tim mano.
Lipot yango ni aoche mathoth e kaunti ma Migori, ma oting'o Orono mar Ongoche, e sub-kaunti ma Suna West, kaachiel kod Nam Lolwe, nitie kod kute makelo tuo mar kachocho, kaachiel kod tuochego mag njofni. So we encourage them to actually not to expose themselves to water-invested bodies. And then another intervention is actually for the government to actually provide safe drinking water. George Juma, Ramogi TV, Migori. Team Bondo United kaachiel gi Magina Girls mawuok e kaunti ma Siaya nobedo joloch e tuke adhula mag tujiamini cheza dimba tielo mar Nyanza mano bagi alap mar Odinga Stadium Mabei. Team mar Bondo United ne oloyo team mar Awendo FC gol 1-0. Gol mane jatugo mar Awendo Clinton Ochieng lore owuon e kama 32. Finals mag nyiri team mar Magina Girls meteo gi kocha Hamisi Daudi noloyo team mar Masosa Starlets gol 1-0. Gol no mane oloyo dakika mar 16. Tok tielo ma Nyanza rumo tukegi biro dhi Bomet tarik 15 dwe manyien kama timbe aboro gini biro manyo loch gi mich mopogore opogore. I feel so happy and I feel so proud of the team because we came here to win, and exactly that is what we have achieved. And no, we did not participate in the last year's leg. This is our first time. Now, the games were not very easy because we... Ne kwaro mogiro kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko mana makelo giko mar weche manyien e chenro mar Kagi kacha. Inga Ochieng Emmanuel. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa mwa Martin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora